imiyo pesa ne gi CRA ma specific ma pesa no ok en mar development. County Assembly pesa imiyo en recurrent, en pesa salaries and allowances. Kiwacho ni counties tiyo gi pesa marach, gino mokwongo chakore gi executive. Mar assembly is purely recurrent budget. Ok en ga pesa mar development assembly. Pesa mabiro assembly specifically mar salary and allowances mag waheshimiwa gi the staff mantiere county assembly. Omiyo sami wach mar pesa watimo ng'eny jopiny ng'ene gima ging'eyo machando ji samoro amora en ni japiny ong'ene ng'ama nitiere county en MCA gi governor maybe gi deputy manyoyier. Magi joma jopiny ong'eyo. Ministers, staff mamoko gi jopiny ok ong'e maber kendo ong'e kaka gimbe gi kelo this allegations makoro ikelo ne MCAs and the governor. Adawacho ne county assembly ema can only help on this issue mwawacho kawuono ni. County assembly manyalo kelo weche mondo chop kare. Negi sama moket pesa, onge ng'at manyalo wuok Kenya ka, kata an ok anyalo wuok ka kawuono madhi kata na Uganda ka. Kok omiya approval gi the assembly, kok omiya approval gi the national government. Nyaka the devolution ministry, chon wan gi devolution ministry, sani wan gi devolution department ma nitiere under the office of the deputy president. Samora mama dwa dhi oko, kata jatelo mora mora matie county dwa dhi oko. Nyaka odhi mok request the national government mondo yie owuok Kenya ka odhi. Gima the PS mandiko ni barua mondo dhigo oko no ng'iyo. En mane, do you have the budget line for that travel? Be nitie pesa mano keti no ibiro wuotho go chieng' makama. Omiyo sami keto pesa ni, ng'ama keto pesa ni ma approve pesa ni en MCA. Omiyo ka pesa tiyo mang'eny, then the buck stops with the MCA. Nikech en manyo keto pesa no manyo keto no, o expend pesa nyaka biti. Ok nyal keto pesa kaka moko dhi ti. Omiyo pod adok mane wach ma wacho mokwongo. Ne wan kaka oganda. Nyak wang'ene pesa mwaketo mag wuodhegi. Nikech samoro ma national government biro penjo mondo kik otamre ng'ato kik dhi oko. En mana penjo ni be un gi pesa ma yie wuodhni. To dhi e budget to ni wan gi budget mondo ket pesa makama wasitiyo gi ma kare pod un go. Timi approval idhi oko. Omiyo mano again abiro wacho ne samoro chik mwaketo kata mantie each and every assembly mar the approving this budget onego bedi tight mondo kony jopiny. Gima wacho masa mondo ng'ato nyalo misinterpret na wacho patronage mar party. Ase wacho ni mondo wabed efficient kaka MCAs. Onego bende watemo ng'iyo ni ng'ato ka ng'ato samo sedonjo MCAs together kaka wanji kaka Kisumu wanji 47. Ng'ato ka ng'ato kete committee mowinjore gi rieko mare mantin ma entiere go. Mondo ng'e chwane kama obede no en ng'at manyalo elewa gima timore department. Ken japur to wakete committee mar agriculture. Ken daktari wakete committee mar health. Obro konyo mang'eny gi personal knowledge gi the constitution ma Kenya kama timo gigo. Ti end up ni samoro nikech party maketo members committees. Party should look into that. Mane umiyo samoro wacho ni samoro nti committees mo kete jok moko mok gi elewa gimo ne gwenge timo that committee. Kata gin ji te MCS jok romre. Nti jok mane rieko mopogore opogore. Omiyo koro jok ma elewa wach mar different departments, okay, different committees go. Mondo ka dipono gimo chalo budget. Ten ngama nyalo ng'iyo figure by figure. Mo non bugno mo ngene gini book mar budget and almost 200-300 pages. 200-300 pages. Ka ng'at moko somo kwano maber bonge gik manie iye kanyo. To biro kadhe en koso ngene South West nyaka osemia ndara, osemia dispensary, oseketna magima. Modonga koro kodwa ng'eyo. To kanyo e bugno mo kano gik mang'eny ma koro wawacho ni sani chando counties. Omiyo nyaka make sure ni sama party keto je committees to ket ji mowinjore e committee ka committee manyalo konyo members moko mondo winjre. Ni samoro in ji te ok nigi rieko moromre in terms of these departments wantiere go. Omiyo kwa riwore kaka MCS to wang'ene ere ng'at manyalo konyo wa kotelo ka. Ere ng'at manyalo konyo wa kotelo ka. To mane party nego tigo. Mondo sama itimo mago to jowa yudo thuolo mar ne ng'ane ong'eyo biro konyo wa ng'eyo mano maber. Ng'ane nyalo konyo wa nono ma. Ng'ane nyalo konyo wa nono department mar health. Omiyo mano be another blame ma samoro nyalo miyo jopiny koso timowa. Nikech sama kaka ne mheshimiwa mambo wacho. Sama koro budget osechopo floor of the house. Nitie very minimum percentage. It's almost around 10% kende. Emo yien MCS loss. Modongi loso oko kuchocho e department kocha gi committees. Omiyo koso kele assembly sama koro wada loke cha to ok inyal loko more than 10%. It means the we are now tied e gimo se kadho ka jamo kelka. To samoro this happens nikech samani ni committee cha not thorough enough mondo ne gima onego beni golo kacha mondo ket gima ber. Omiyo mano is also another blame monyako keti. Mheshimiwa Malindi wach moro ka. And apane jadungu super nyalo konyo wa kanyo nikech onge pesa moro amora moyiene donje county
moko bedo appropriated gi the assembly kata bedo mana donor funded. Omiyo mano is another thing nikech most of the joma travel moro jite gin governors wagi. Obed governor ma Kisumu, obed ma governor ma Nairobi, gidhi oko mang'eny. Samo dhi oko no gimo kelo ma inyawacho koro ma obiro mondo assembly discuss because onego bed kele ni assembly nyadhi US, jo US dare fund blue economy ma Kisumu county gikelo gima kama dono konjo pur, gima kama dono konjo makama. Nyako kel gina assembly gidhe budget line. Muang'e because donors nigi menu margi. Onge donor biro kelo pesa na kelo pesa mar ndara. Obiro kelo unyatimo pesa nigi ndara, unyatimo solid waste management, unyatimo recreational centers, unyatimo gimanade. Koro it's upon the assembly madhi ngeni ya manyo waseyudo manyo marnyo karagero stadium nyo this match. Gimanyo wasane azina en waste management. Wakauru pesa no as representative of the people. Mane tiju wangiende pesa modonjo. Apart from gima idwa tim gon. Menu mar the donors wacho nango. To kanga rubru kugo na use wachne ne pesa na tere inam. Pesa na wachna tere gima kama. Man is where we lose the focus. Mane kama wala logo pesa gi. To mane kama pesa mang'eny bire county tiwa je pesa biro mang'eny to gima jo piny oneno mondo kony to onge. I guess example manja chiwo ka Kisumu county. Kisumu county is very unique. Opogore gi counties mang'eny. Nikech Kisumu county wan gi city to wan gi the rural. Yiro ka pesa mang'eny mokel mag donors only work within the city or gi the rural areas. And therefore wan kaka MCAs wa feel pesa go nego nyiso wa ne pesa manyo kel mag city gi obed mag timo the cabros obed mag timo waste management obed mag timo koro wan kaka pesa mar CRF ma omiwa gi the national government gi our local source revenue should more wakawa tere kor gwenge to mar dona chakuru dongo tie town ka tiro ne sami pogo pesa kaka pogo ward kaka pogo pesa mar market milimani manie chuny town e kaka pogo southwest nyakach then pesa moro chako duka chako dhi ma south market milimani southwest nyakach koro dong nono mana mwaje ne sabia dana governors gi owuok modhi omanyo donors mokelo pesa to kelne assembly mondo appropriate mondo ngeni ka onego bini migara city wards gi this much to go reduce their allocation mar CRF otere rural wards because they are going to be supplemented gi pesa mar donors madhi biro kai mano makelo yuak ne jopiny jo mobro waje ni Kisumu ler to ndiko moko midhi kor gwenge wa kuchiga tinya do kaka moro nitie iting'o ma iti wich